Jower chung'nauru gi min Achieng' yawa. Chung'nauru gi min Feni. Ukelnaga e lweta ka mondo owach weche moko manok. Imama nie polo ema ber moloyo mar piny. Imama nie polo ema ber moloyo mar piny. Imama nie polo ema ber moloyo mar piny. Okay. E seche ma mama biro, ada kwayo kama vijende ma dala ka. Ote mamiyou ni to beda beda ote mang'won. Akwayo vijende ma dala ka e chande aneno ka Chief Akera bende telo, jatelo chungi kanyo iwinj message. Oti, ridre uru piny kacha cha. Kasto kik ukel koko. Kawuru kijana mane oa Kadagi Furniture. Ukone okaw gari mondo mi odhiyo instead of ting'o pala ne othreat godo ngima mag jokwa e bath chiel ka. Dhi timore marach to ok wadwar kik ugoye to ukowe barabara uwe koseidho dhiyo. Imama nie polo ema ber moloyo mar piny. Bwana sifiwe. Nyasaye mondo ogwedhi. Erokamano. Basi, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Erokamano, adwa go erokamano maduong' ahinya ne Jehova Nyasachwa moseloso odiechieng' ma kawuono mondo watimne godo feni arus mare makende. Adwoko ne Jehova Nyasaye erokamano moseketa dier dalani ma odiechieng' ma kawuono kendo adwoko ne jowaloma erokamano kuom rwaka odiechieng'ni. Agonegi erokamano maduong' ahinya kendo Nyasach kwe omed ritonagi. Kawuoyo e lo nyako Feni, aonge gi neno mang'eny ahinya manyalo timo. Nikech nyakodongo osetimo nende kende. Otimo nende kende gi Kristo ma ok anyal chako ketho nend Feni kendo. Adwa ma wuoyo matin kaka Feni ochako tuo. Tuo Feni ochakore machiegni kabisa. Nikech Feni oa ira ka dwe mar ochiko koseyaw nyaka sikul motieko juma achiel. Ma wadhi kode nyaka e chokruok modhiye mogik, koduogo to dok dala mar Nairobi. Oling' otieko juma kapok wawuoyo e sime, agochone kapenjo to merwa be kiling' kabisa kapok wawuoyo. To kona ni mama denda moro awinjo ka lit, ma nyicha akoni nawinjo cha. To akoni ni olit nade merwa? Ni a awinjo ka kora moro thung'a to gi iya moro awinjo ka chanda. To akone ni merwa dhi osiptal. Dhi osiptal eh, mondo odhi opimi mondo ing'e nang'o machami. Awuoyo gi nyathina, okona nodhi e kemesi moro mama, nadhi ka Jakisi ka. Odhi ka Jakisi nobuora buora buora, ithiedhe to lokruok noneno ka onge. To akona Achieng', gima mondo itim, dhi e osiptal maduong' mondo opimi. To okona ni mama, nadhi e osiptal moro town, ni idwaro 7,000. To ne an gi 4,000. To akoni nyathina, wamany ane pesa moro kosepimi minyalo kawo yedhego mondo aorni, mondo ikaw yedhego mondo idhi imuony ane. Kaoro ne nyako pesa, odok dala, odok e ode. Ok onindo ariyo adek, yedhego ok otiyo. Ae bang'e ticha jirande chako kona ni ah, min Feni eh, Feni ni watero Mama Lucy. To gore nwa piny kochwe yedhe moko to kodhi nodhi e choo to fe, odwa fent nwa koro pod wamake watere. Akoni min Dan tina atiya maber mondo iduoknago ang'o we ot. Odno nyathina nodhiye Ok onindo ei odno ok onindo kowinjo kwe. Owinjo ma kapod en gi rem. Ema kasto ichak ikawo nyathina, ichak iduoko Mama Lucy. Mama Lucy ni kane oduok otere nyathina kochakore kaka odhi, min dane motere gi jirendene, jower wetene mosiepnenego, koting'o kaachiel gi Lydia, moro ne oeto kane niluongo ni Mwende to gi machielo nyinge Orwenya, to gi wuon Dan emokawo nyathina koduoko Mama Lucy. An koling' kaluwore gi wach pesa, tieko chiegni ndalo adek kapok adhi aneno nyathina, kamanyo kaka anyalo yudo pesa mondo adhiyo. Kadhi dala man Nairobi, ayudo ka nyathina pod ni osiptal. Kanadonjo, nayudo nyako ma ma jiranda Achieng' gi chuore. Nyako ma Yesu nowaro chon gi chuore. An achalo min gi monyuolo, monyuole. An aod nyathina ma kata mana pi ok anyal mulo kama. An iterona mana pi e baf, to an itedona to achiemo achiema. Aduoko ne nyakono erokamano ahinya gi chuore. Min Dan kama intiere kiyie, chung' uting'e uru badu malo nikech nosewuoyo, walarore gi saa, un gi wuon Dan kama untiere. Erokamano ahinya nyako Lydia gi Jesse. In nyingi orwenya? Eh, yes. Chung' ane uru malo. Osedhi. Kobedo ni Lydia osedhi, nyithindo gi e otiyo koda gadieri. Ochung' koda ma kata nyuonda ok apar ni ochung' koda kamacha lakini to gi jo gi ng'ama ikia mapok nuneno. Gin wan okinyi, wan odiechieng', wan otieno, wan wanindo maonge sama oseweya ni min Feni nindo e ot kende. Anindo gi nyiri gi gilokore aloka. Jesi no to keto en odhi oluokore aluoka to oduogo, mama ok anyal weyi. Odhi oluokore to oloko mananga to oduogo. Osiko koda seche duto. Ong'e to merwa atednu ang'o kawuono? Mama atedni ang'o? To gi joma owar malong'o mong'e ni ang' ne gikelne min Feni chiemo. Merwa nyaka ichiem. Apuoyou jower, to apuoyou jo kanisa. Agonu erokamano maduong' ahinya, Nyasach kwe obedna kodu. Kachako awuoyo e lo ja Bisoba Achieng', iluongo ni Pastor Mbiyo. Agone pastor no erokamano maduong' kabisa. Nyathina nyo okaw kaka nyathine monyuolo. Ma pastor ni oketo daktari mang'iyo na nyathi. Nyathini ing'iyo gi dakteche ma en kigik tiyudo korome moluore mokete diere. Jowadwa mar tho ok thiedhi. De bed ni inyalo thiedhe, achieng' nyaka odongo dochungo malo. Kare tho ok thiedhi. Eh, yawa, to kare koro ang'o ka? Eh, yawa. Jogi chwado ng'a yawa? Ne en ng'a? En ng'a? Erokamano ahinya. Kasegone Pastor Mbiyo erokamano kuom timona maber kochung' gi nyathina. Omed chung' ne ng'ama chielo kendo odiechieng' machielo kendo. Agone erokamano maduong' kabisa kabisa kabisa. Agone Daktari Emily. Emily kamoro amora ma intie kapod intie. Dichunge malo. Jopiny oneni kuom kuonde mikale koda. Daktari agoni erokamano ahinya. Nyasaye omed gwedhi kamoro amora ma intie. Jokanisa chieng' duto koting'o rol, oting'o lum, Maxwell gi jo kanisa ne te. Ase agonu erokamano jowadwa, ni uchung' koda Nairobi matek kabisa. Nyasaye omed gwedhonau. Aonge neno mang'eny manyalo wacho kuom nyathina. Nyathina otuo machuok kaka apime noendo mogik nyathina onindo mayom kamano. Achieng' onindo mayom mok anyal ketho nende. Ago mana erokamano ne jogo mane ochung' koda motegno. Ka nyathina tuo nomedore, agocho Omiti koyudo mana wach nyathina e Facebook, jaduong' Omiti. E Facebook to penjo man to man to nyaka dema kanye tilere ni wakia thurgi to min gi nitie wanyalo miyi namba min gi mondo iwuogo kane oorno miti namba na sane mana jaduong' no ogochonae kogochona kapimone to wacho ni be jodala ong'eyo to akone ni namba na nyicho olal to namba mabiro go ni onge ng'ata ng'ata mong'eyo ei dalawa koro pok atudora gi jogo ma namba wuon bone mana kwayo to pok agoyo Kwani wamanynigi. Omiti nomanyona nyathi jogo ma dakika no Kennedy Kokong'o gona sime. Omiyo agoni wuon chief erokamano maduong' kabisa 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 kuom winjo ywak gi kwayona mano miti okoni. Kaka igochona to ipenja mani namba ne anyalo oroni e pesa. To akoni namba ni tawinjo ni nigi fulisa. Dakika no tiorona ma pesa ir jirani. Erokamano nyathi yuora. Agoni erokamano maduong' ahinya. Erona kamano makende kendo agoyo ne Tom. Tom no be notemo chung' koda makata sama nyathi nonindo. Apo mako oro pesa. Ting'e uru gi Uber mondo utere ot. Wuod yuora agoni erokamano. Wuon Bon, Nyasaye omed gwedhi kamoro amora ma intie nyathina. Ichung' kodwa kaka nguso kendo ing'e ni in e ng'ama ng'ongo ma e dalawa. Agoni erokamano kuom gigo duto misebedo kitimo. Maluwe Ok otimore maber ahinya nikech umiya neno modeko. Achieng' ne nigi wedene moa kuonde korka kora moa dalawa, wedena nyithi nyiminena, nyiminena ne ni kaka rombgi. To kago tamsi ang'iyo pabni, ok ane kata nyathiwa moro amora man kuondegi. Utimona marach. Awacho ni kapo ni nyige manoluwo bang'a ni ka, chung'euru malo nyithindwa mondo ufwaye mondo ong'e ni an be an gi wedena. Eh, gin mabor manade aneno mana matin yawa. Agonu erokamano ahinya kuom muomo piny uchako bedo koda nyoro. Moko man Nairobi nochako bedo koda Nairobi nyaka odiechieng' ma kawuono. Eh, wakowo nyathiga. Agonu erokamano maduong' ahinya. Jodalawa to wad nose kata dhi. Jodalawa pano osedhi gionge. Ero ma, kamano mara kendo machielo agone komiti mar Kadem manye obedo kabiro kuoma Nairobi manye wan go Nairobi pile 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 ka giloso wach mar feni kendo ging'e ni mama to chiemo nang'o. Ero uru kamano ahinya nyithindwa, umed timo tijno kendo ne ng'ama chielo. Mogik agona nyuonda madala ka. An nyaonge, an dala ma Nairobi. Kaka lor dhood cha be onge, kaluwore gi wend Achieng' kaka en. Yawa jodalawa nyu loko dalana ka dalau. Dalana ayudo ka ler, nyithindo ayudo ka chiemo, ogur kende oda. Kanye ma ji tede, kanye ma ji ninde. Anyuonda gonu erokamano tata tata ta gi kuon gik moko duto mutimona. Nyasaye omed medou ngima. Uchak utime ne ng'ama chielo kamano. Nend nyako wiso ok abi timo nikech nyako wiso osenindo. Nyasache manomiyago emokawe. Odhi gi kwe, an be aweya adong' gi kwe. Ero uru kamano.